wawacho ni hasla ne wakao to wachamo wabulo ringo iloko diet. NYOTA kobiro kiki ibed ni koro ka in nyathi ma kata rawera tidonje weche moko. Ada wacho wachni nikech wan gi chandruok maduong' ahinya kalur gi weche mag kongo to gi substance abuse to mental health mar nyithindwa rach. Omiyo samitimo training kitiego gi kako nego bed ni gitiyo gi pesani to nego puonj gi bende ni gini endi en gima bro konyi not just for now but onyalo chungi makata mbele kata cha inyalo yudo konyruok. Oken mar dhi madho kongo na kuchafua meza. Oken mar nyisruok ni an koro ane mano yiera e kind oganda omiyo ane makora romo to jomoko koromo. Agombo ni mondo tiegruok mimiyo jowadwa okal kanyo. Mar ariyo, nitiere jo ohala mose wuodho wuodhne mose timo gik moko mabeyo makuru lwet jogi. Nyithindwa madhi e tertiary training nikech sani no nyiswa ni AI biro. Nitiere tije moko mag office mabro onge. Omiyo training mar NYOTA ni nitiere nyaka jok mipuonjo plumbing plumbers mag tije matindi manyo. To nitiere jok mose bede biashara ni. Wan kako ganda kaka jokanyana makuru bad nyithindogi. Watiegi gi uru, watengi kamonego tengi to mondo waduok gi e yo monego gidoge. Kik waol ni ok wanyal tiego gi. Kata bed ni moro nyalo bedo ni oboth. Kata bed ni andonge ng'eny gin magwa to kwa makore kako ganda to dongruok bro bede mogik pesani kik wachae. Dongruok to biro ga yore mopogore to rom bende nokoger godiochieng' achiel. Omiyo pesani okene pesa kende. Wantiere gi women enterprise fund. King'iyo atamalo mar jok makao gope mag sirikal miduoko gi pesa matin ni. This kabisa. Kineno ni Kiambu grube manokao pesa Kiambu okalo 4,000 higa mokalo. To Nyanza awach Kisumu ne less than 300 groups manokao pesa hola. Youth enterprise fund. Koro sama NYOTA obiro ni kik wang'ong wang'wa gimoro achiel. NYOTA dhi kawo ji 70 kende. Sirikal nitiere gi ratiche moko magiketo ma wanyalo tiego jowa to kik wamigi pesa kapok gitiegore kapok ging'eyo ni mwandu gi tirito nango. Wamed wuotho kodgi kaka jaluo ne ng'at majabura kendo ne wamako lwet nyithindo wawuoth kodgi weche mag kongo watem ng'iyo kaka wanyalo golo nyithindwa. Sani kata nyithindwa dere, nyithindwa are frustrated. A frustrated person cannot soberly engage in a meaningful source of livelihood. Adwa mana bring in that issue nikech en gima kaka janyuol aneno ka Nyasore oketo nyithindwa to gimaro aluor abet gi luor matin ni komigi mana training kako nyalo timo ohala to okwayango ne gini gik moko waduok nyithindo ir Nyasaye to waduok nyithindo kaka wanyalo dak kako ganda mondo waritgi. Let us not leave them alone ni un koro semiu pesa un koro tiuru. Wawuoth kodgi wamak lwetgi especially jok matimo ohala. Well, let us position them strategically. Wadongida kabisa.